kata kamano ne okochiwo mathoth e tho mare. Ringre Mutai ne dikoliero e ode odiochieng' manyoro ka ilieko ni ne okawo ngimane kar sa 9 mar odiochieng'. The late alikuwa, he was a great person. During his regime as our area MCA, sisi kama ma youthman sana tulifurahia regime yake. Even venyali hakuweza kupata the seat, it was kwetu ilikuwa devastating. Nimehuzunika sana niliposikia ripoti ya MCA wetu Bernard Mutai ametuacha. Hata tuliwacha ng'ombe kama iko na kwa nyumbani. Hatuna la kusema, tunasema tu pole. Hatujui nini imetendeka kwake mpaka akafanya hivyo. Hatujui kitu yenye huyu mtu alikuwa anatusaidia kwa watu wa soko. Sisi tunatoka soko, alikuwa anatusaidia wamama kwa mambo ya soko. Tunakaa vizuri, tulikuwa tunakaa vizuri. Tunasema tu ni pole kwa familia yake. Hapa tunamuita Savea. So yeye alikuwa mtu mkarimu, alikuwa MCA wetu. Bado alikuwa na roho ya kusaidia watu. Alisaidia kila mtu. Hata yule mwenye hakubahatika kumfikia pia alikuwa anafika kwake. Ka wadhi nyime waidonyo gai marobila e yor kojolo Gilbert Masengeli ongane twich ma dweche auchiel jela kaluwore ni osebedo ka obuono chike mag doho. Jang'ad buche e doho ma Kilimani Lawrence Mugambi ochiko mondo Masengeli ochiwre ne komisona jener madoho e ndalo 7 mar chako twech mare. Masengeli osebedo ka idwaro e doho mondo oduok penjo wilal jo Kenya dek mane obila olalgo e kardak ma Kitengela. Kata kamano kinde duto okosebedo ka ochopo embele doho no. Mugambi ogolo chika mondo kaponi okochiwre to jatend migawo mar arita Kithure Kindiki oneni otwe jela kaluwore kod chik mar doho. Court entered a finding of guilty on the 9th of September 2004 after all efforts afforded to the contemner to purge the content were ignored. This was to ensure its authority and dignity, which it is exercised on behalf of the public, does not get annihilated, leading to a situation of impunity and anarchy. The constitution of this country is supreme, and Article 2.1 reiterates that by stating that it binds all persons and all state organs. No man or state organ or authority is above the Constitution. The Constitution command through this court is that I uphold the rule of law by protecting the integrity of the judicial system. The significance of this sentence today is to vindicate the cherished principle of the rule of law in our constitutional democracy by restoring the dignity and the authority of this court in public interest. Borrowing from the South African Constitutional Division, the contemner shall serve sentence as follows. The contemner, Mr. Gilbert Masengeli, is sentenced to 6 months imprisonment. Mr. Masengeli is ordered to submit himself to the Commissioner General of Kenya Prisons to ensure that he is to be committed to a prison facility to commence serving sentence of the imprisonment imposed. In the event that he does not submit himself to the Commissioner General of Prison Service as ordered, the Cabinet Secretary for the National Interior must take all steps that are necessary and permissible in law to ensure Mr. Gilbert Masengeli is committed to prison to commence serving the sentence imposed on him. Jopuonjre uchielo wito ngimagi masira mar apaya makitoi kao chomo Kibwezi kaluwore kod obila gari kido mar Probox mane wuok Kibwezi notuomo jopuonjre go mag sikund primar makiani mane wuotho e geng apaya. Jopuonjre mane owito ngimagi gin nyiri 2 manie grade mar 6 kod wuoyi maja grade mar 3. Jadek moko mag sikund sekondar ma Kioni bende nowito ngimagi e masirano. Bila dhi mbele kod manyo garino mane oringo tok masirano. Kuna magajwang obroluno lipot ni kendo kelonigo e yorno mahuyang. Kawadhi nyime
Wana ji ang'wen owito ngimagi e kar dak ma Shauri Moyo Kamkunji boma ma Nairobi bang' odundu mar minyaga mane gigero olwar kuomgi kendo umogi. Masirano mane otimore e chuny otieno manyoro onego ji ang'wen ka mamoko adek yudo thieth bang' yudo hinyruok marach. Ringre jogo mane owito ngimagi otere kar kano ringre ma City Mortuary. Jodak lero ni jalno mane omiyo raka mar gero odunduno ne dhi nyime gi tich ka ok oluwo chik ka bende noketo jogo gi tich chuny otieno. Sasa tulikuwa tunakoroga, karabati inateremshwa, watu wanabadilishana, unateremshwa chini, unapanda juu, unateremshwa chini. Sasa kwa bahati mbaya wale walikuwa ndani, ile mchanga hii imechimbwa kando ilirudi once. Ikagonga ile karabati na wale walikuwa chini waine wakafunikwa mara moja, lakini mmoja wawili mmoja akaweza akatoka, tukamfuta nje. Sasa wengine tukachindwa na kuwatoa, wawili walikuwa wanapiga nduru. Hawa wamekuja kutolewa na hii watu wa fire brigade. Sasa jamaa wakawika sana pale, sisi tukachanganyikiwa na wale makontrakta wetu nao hatukuwaona tena. Mtaro inafaa ibaki, kama ni ya kufunika walete ingine. No, si wanaichimba wanaiwacha hivi. Unaona? Tunaomba tafadhali, serikali kama wanapeana contract, wapeane contract, watu wafanye kazi yao mchana. Kazi ya usiku ni ya kafara. Ile ujumbe ninaweza tuma tena ingine kwa serikali. Wasitubebe sisi watu wa chini ni kama kuku. Unaona? Sisi pia ni watu. Serikali itatubalance venye nataka. Ni watu wetu. Ni binadamu wako na nyama na damu. Si ni kweli kama wewe, si ni kweli? So mimi naomba tu wananchi na serikali. Kitu kwanza serikali kuja itoe hii mchanga, tunataka confirm. Hata wananchi ambao wako hapa wengi wamekataa kuenda kazi kwa sababu wanataka kuangalia. Ng'anyo mar lakteche osiptal maduong' ma Meru level 5 okelo midhiero ne jo ohala e chiro maduong' ma Meru bang' jo ohala go wacho ni achiel kuomgi nowito ngimane bang' rem yudo thieth mapiyo. Kendi Mugo ma odak machiegni gi osiptalno ma Meru wachore ni ne winjo rem e kore kendo ring kode osiptalno mar yudo thieth mapiyo. Kata kamano jodak machiegni kode lero ni rangach mar osiptal no lor kaluwore gi ng'anyo mag lakteche ma osedonjo juma mar ariyo. Gino mane omiyo Mugo owito ngimane bang' rem yudo thieth. Kwayo koro gichwalo ne ten kaunti ma Meru kotelo gi gavana Kawira Mwangaza mondo bed piny gi lakteche mondo gitiek ng'anyo margi. Mimi ile uchungu niko naye leo ni ambaye tumepoteza mama mmoja ambaye ni jirani yetu hapa. Mama ambaye ni Asra, mama amekufa tu sababu ya kukosa huduma ya hospitali. Sisi tushughulika kutoka jana ende hospitali kwa kuta hakuna daktari. Sasa ile kitu tulifanya kama majirani akaenda chemist ndiye ilimpea dawa lakini haijamsaidia. Alikuwa na maumivu ya kifua na uchungu kwa mwili. Saa kwa mka asubuhi tuliambiwa ameaga. Juu kulikuanga na madaktari hapa OC, angeaga, angepelekwa OC, atibiwe, afanywe kipimo yoyote na apewe dawa na apone, angekufa. Na aligonjeka njana, imagine hakuna mhudumu pale hospitali. Juu kama pale hospitali kungekuwa sawa, huyo mama angesaidika. Lakini mambo ya kusangaza kenye kimetusangaza, tumetoka huko, hakuna mtu ambaye wa kumhudumia. Hata Mosare tumetoka huko, hakuna mtu ambaye anaweza tu, yani hakuna mtu ambaye anashughulika huko. Kawadhi nyimere ni jatend migao mar apaya Davis Chirchir ochako chopo mbele komiti mar Senate Virak mar kambi mar Adani nyiewo paw ndeke ma JKIA idwaro mondo chiw ler ewi gima ni orak ma piny owacho keto kod kambino. All these things that I've tried to highlight out, but just to leave it up because of time, I would have expected you, before you began addressing this Honorable Committee of the Senate, to first of all justify why it is you, a Minister for Transport,
who is answering matters on PPP. The letter was addressed to Mr. Mudavadi. At that time, he was covering the entire cabinet. Who was the minister responsible who should be answering these questions? Is it you or the Minister for Finance? You are a stranger in these proceedings. The minister to answer these questions is the Minister for Finance, not you. You are not recognized in law. And so, secondly, I would have expected the answers to begin by showing that there was this due diligence carried out and the Adani was cleared before the government went further to begin looking at them. Secondly, there's a requirement in the law that you must prove that competitive bidding could not give as a bidder. It must be that Adani is bringing something so unique to them that you must go the PPP way. If competitive bidding can realize the same result, you are supposed to do competitive bidding. Where is the proof that only Adani has the technology or the whatever to expand an airway? As regarding the due diligence that ought to have been done before commencing the exercise, my written response does say an initial due diligence was done, Chair, so it was done. It is not true that it was not done. If you go to my first page of my document, I did say in paragraph number 3, starting with currently we are processing through the stages outlined in the PPP framework. We are in the detailed due diligence phase while also negotiating the proposal submitted by Adani. An initial desktop due diligence was done by KAA and the PPP Directorate before commencing the evaluation. So it was done. As regarding the procurement process, I'm not a lawyer, Chairman, like Omutata. I thought he was, sorry. But I've just been referred very quickly to Section 4.2 of the PPP Act, which does say the provision of the Public Procurement and Asset Disposal Act shall not apply to a public-private partnership. So I don't know whether we are reading the same law, the same act. And if you go quickly to section, which other section was this we wanted to refer to? Section 40, which basically talks to a contracting authority may consider a privately initiated proposal submitted under subsection 1, which is a private party may submit a privately initiated proposal to a contracting authority, and the authority may consider a privately proposal submitted accordingly. Minod jatend piny Mama Rachel Ruto oyango chenro mar jiwo chiemo ne mier kanyakla kod sikunde ma pacho ka kokalo puodho motisi ni National Kitchen Garden ma ing'eyo mar jiwo aguch chiemo ne familia ma pacho ka. Jaelieta nigi mathoth. E puodho ni mayudore kar jot jatend piny e boma ma Nairobi, alode mopogore oloth koikore ne donje sufria mondo kete mesa ne familia motelo ne piny Kenya kod mago mag skunde mamoko e boma ma Nairobi. Farms are flourishing. The food security in our nation has improved, and this produce confirms that plenty has been found within our borders, just as our national anthem proclaims. Puodho ni oyangi kod min od jatend piny Mama Rachel Ruto e yorno mar jiwo okap miyo kendo neno ni familia ma pacho ka ochamo chiemo makare. The Mama Kitchen Garden that we have just toured and the source of the first fruits we will be handing over today is a pilot of a national initiative that is being piloted by the State Department of Agriculture as a national food growing initiative championed by women. Idwaro mondo puodho machal kama oket e dala ka dala manie reserve kata mano mantiere bombe kokale chenro mar pur manyasani. We want to see every woman having a flourishing kitchen garden next to their house, including families in urban areas who can adapt urban farming.
A similar Mama Kitchen Garden will be established in all state lodges across the country, and the Ministry of Agriculture and county governments will oversee the rollout of the program across all counties. Kopogore kod bedo gi puodho makama e mier, skunde bende okowe chien, ka chiemo mawuok e puodho ni ibiro chwal e skunde mogo tong' kod kar jot mar jatend piny, mago State House Girls, kanyakla kod St. George's, ka bende ibiro dwar skunde bende odonj e chenro mar purni. Also want to see every school establish a kitchen garden as a demonstration farm in support of the competence-based curriculum. This will make children knowledgeable on food production and the best ambassadors of similar kitchen garden initiatives at home. Kopogore kod puodho mar alode, machielo mar olemo motisni Mama Fruit Orchard, bende ipidho olemo mar jiwo chiemo makare. Chenro ni oriwe lwedo kod min ute governors mapachoka. We have also been championing a related food security initiative dubbed Mama Fruit Gardens, where we are establishing commercial fruit orchards in public schools to supplement the learners' nutrition. This project is being implemented in conjunction with spouses of county governors and supported by various partners. Chenro gi duto ogin mana mago majiwo aguch chiemo e mier kod skunde, to bende mar neno ni jopuonjre oyudo chiemo makare makonyo ngimagi. Mama Rachel Ruto owacho ni gibiro bedo ka gitimo chenro ni mar jiwo mano mar chwalo chiemo e skunde mitimo kod piny owacho mamalo. The Mama Kitchen Garden and Mama Fruit Garden initiatives are part of our bigger plan to ensure that all our school-going children have access to nutritious feeding meals. This is at the core of our children's welfare plan, which further supports the enrollment and transition of all our children to the highest levels of education. Our school feeding program will supplement the ongoing county-based feeding programs across the country. Winjo kaka jalo wacho ni alot oseikre gimodong' en mana kete sufuria. Bende paro ni jale achiel bende makelo nwaga chenro mar tedo gi chiemo en gima koro tudre nyakoro moga jwan kendo gonire kamano jael kuom lipod no. Ka odhi nyime wayudo ni ogai mar doho Martha Koome okwayo kuonde mag chwalo buche mopogore gi doho mondo gibed joadieri ka mano e yorno makende ma jopiny biro bedo gi geno mar tiyo kodgi. Koome nowuoyo kinde mane otelo yawo doho mamalo ma Isiolo chako ayanga chike ma itiyogo gi jogo ma otelo ne yore mamoko mag chwalo buche kaachiel gi yawo apises ma ibiro tiyogo mag winjo buche gi. Koome nolero ni dwaro nitiere mar jogo ma winjo buche mondo oti gi chike mokete ma duoko chien weche mag mibadhi ma osebedo ka duoko chien ng'ur kowuok kuom jopiny. Bwo telo mare, Koome lero ni weche mag doho ibiro chwal ne jopiny machiegni kodgi e counties duto 47 mondo mi giyud yot mar chwalo buchegi kendo yudo kony mapiyo. The Isiolo AJS model, initiated as a pilot in 2012, has shown that justice can effectively be served through a multi-door approach where traditional and formal systems are integrated. As a county government of Isiolo, we are committed in supporting and enhancing our local justice mechanism through access to justice by supporting the judiciary in decentralizing justice services. We are working to ensure that every resident of Isiolo County has access to legal assistance and justice facilities without having to travel long distance, as we have discussed with you when you paid courtesy call in my office, Honorable Chief Justice. So we are not encouraging any unethical behavior in our NJS suites. If you have a bribe, don't take it to our NJS, okay? Because our NJS practitioners practice honesty, integrity, and impartiality, and they are not to be influenced at all by bribes. Jolony mawuok e kembe mopogore opogore ne ochokore e boma ma Nairobi romo mar tudruok
mane obagi kod Lilian Ngala ma en jachak riwruok mar Lilian Ngala Network. Ngala olero ni romono geto nyayo tudruok kendo chiwo tiegruok ewi yore mag manyo tije, komeno ni tudruok gi jolony nyalo konyo e yawo thuolo mag tije kendo tego tich mag jogo mamanyo tije. Gerald Nyaoma ma en director mochung'ne nono bengi maduong' ma pacho ka CBK olero ni jogo mamanyo tije kod jogo madwaro manyo riekni moko e tije magitimo nego omak motegno chenro mar tudruok kod jolony. Wan gi mor makende nikech LNN kata Lilian Ngala Network okelo ji kanyakla joma nie professions mopogore opogore gibiro romo kae mondo watudre wamed ng'eruok nikech piny masani ok inyal timo mang'eny kok ibedo gi ng'eruok kata kok ibedo gi tudruok. Otese kata CVs kata backgrounds wa okoromo, nyaka watudre eka koro wabedo gi progress maber. Emomiyo kaka Lilian Ngala Network okelo professionals ma opogore opogore from different industries gibiro kaya ging'ere kata jomoa e wala mopogore opogore gibiro mondo gi med tudruok mondo giyud jiruok kanyakla. People get access to new information. I've seen in terms of career as well, getting contacts that you can get career development. There is also the issue of strengthening relationships. It offers a network that you can strengthen your relationship by the people you meet. So there are very many benefits that can accrue from network. Puonjgi pak ne Lilian Ngala kuom gino motimo ne jogo mamanyo tije. En tudruok nyakoro mag jwang'. Iwacho pile ka pile ni somo kende kirieyo tere gi CV ipong'o. Mede gi tudruok. Ing'eyo kuonde ma onego bed ni wuothe kimanyo tich. Kata kamano odhi mbele oyudo ni jotelo mag duond bura mar ODM ma Kisumu kotelo kod jakom margi Paul Akeyo kod jalup gavana Matthews Owili opwoyo okang' mane nyocha ogai mar ODM okawo mar yiero gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o kaka jatend ODM ma Kojolo kinde ma podi modhi nyime gi campaigns mag manyo kom mar AUC. Jotelogo oyango ni Nyong'o oromo kod bedo e kom no ni mar en gi oteku mar riwo wi jotelo kanyakla kaka ne otimo e kinde machien kane Raila olimo Amerika gi kwedo weche mafumore ewi bago nyasi mar goyo oriti ni Raila kaka jatend ODM ka gikone Raila pok oloyo kom AU. Omiyo jogo machano nyasi makamano gin joka ma ok dwa dongruok mar chama mar ODM kinde magisingo siro gavana Nyong'o lwedo kaka jatend ODM ka Raila nitie e dwar. Gikwayo jopiny kod jotelo mondo obi kanyakla olem ne Raila Odinga ng'we mar laro kom mar AU mabiro timore higa manyien dwe mar ariyo. Wabiro kaka wuono mondo mi waduok erokamano mokwongo ne jatendwa Raila Amolo Odinga kod the ODM Central Committee manyo yalo Governor Professor Peter Anyang' Nyong'o ma jatendwa Kisumu kaka jalo mabiro bedo jakom mar kukuno ka baba odich timo campaign mar AUC commission mondo wabed ang'o mondo wabed jakom. Wabiro bende mondo mi wachiw puoch kod pak ne jatendwa His Excellency Professor Peter Anyang' Nyong'o kuom lemo manyo miye mondo mi hotel ne Central Committee sama jakom onge. Jodala wa mawacho ni wadwa timo party ne jakom ok wanyal timo party ka jakom pok oyier. Mago joma ok dwar dongruok wa kata dongruok jakom. Omiyo da kwayo jothurwa duto ma jotelo moyier ni giwere gi weche mag ilo manono. Walemuru ne jakom e piny mangima mondo jogo mowuotho irgi oyie gi weche mowacho mondo miye kura. Na mor nwacha ng'eyo ni Professor Anyang' Nyong'o ne osegam bedo e party kae kotelo ndalo mane baba ne onge. Kendo ng'eyo ni en gadiera en ng'ama oseriwo wiji makata Kisumu ka waseneno kaka oseriwo wiwa mosetiyo maber moseloko kata Kisumu e yo ma waneno. Omiyo ang'e ni kodong' kanyo to koro dhi riwo wiwa jotelo.
Migao mar jotije dwaro mondo riwruok governors owit oko osuru ma ijuogo jo ohala matindo manigi ng'ol e counties. Jagoro migao no Joseph Motari bende kwayo KRA mondo otim kamano ni mar jogo kale pek modhuro kendo winjo omigi sir kopogore kod juogogi. Owacho mae limbe mare Naivasha kama olando ni omenda ma piny owacho chwalo negi dhi medre ka kwan joma yudo kony bende omedore nyaka familia maloyo 100,000 kachopo higa giko higa ne. To go to a level 5 or 6 hospital to have a therapist. How this program, kicks off. We have facilities or some of the of our in terms of infrastructure. On exemption, I am only appealing to the governors or the Council of Governors to make it official that kindly people living with disabilities who do small-scale businesses, let them do these businesses free of charge. I'm also appealing to the KRA that people living with disabilities who really struggle to earn a living, let them do the small businesses that they do with an exemption. Especially most of these exemptions that we target are from the county governments. Those forms of disability are the most expensive because constantly they're on drug, constantly they're on therapy. So the government has allocated some amount of money and we have established the criteria and we have already mapped almost 20,000 to all the facilities across country for free therapy. We have already mapped them to health facilities across the country. Across the country we have already mapped them to health facilities, for this service, whether it is therapy, whether it is drugs. And these groups are, as I said earlier, is those with autism, those with cerebral palsy, those with epilepsy, those with Down syndrome. Nya koromoga jonga da kao yue madundo kao thuolo mar modho pi kata kamano asome ote umuoro na kae Mosainya ane jogo mayudo masira Sauri Moyo nolual nyakwaro Obuogo kawuok Ulanda mosnamino Eunice oko Obuogo nyithindwa Mary Gift gi Jaden migago choponwa yorno makare Ulanda kae amosoma mana Eunice oko nyithindwa hapa ni mano otimar nyakwaro Obuogo Martin Meto kene nyinga machalre to kene ngat mang'eyo wacho ni watimo mos kuom jogo mayudo masira waneno makare county ma Siaya. Ramogi TV Pastor Omondi Otiche mar gemo nyenyore wacho ni mos na Bishop Odhiambo Ogura gi jagoro Samuel Atongo gi Bishop Amayo gi Bishop Molo wacho ni tuoche pak tich maler mutimo Ramogi TV migago chopono maler kantiere Migori County mano Jevia wacho ni onena migago nyakwaro mogo jwang aka thuolo ni mar dhi yweyo madundo kikidhi mabor nikech pod wan gi weche ma odhuro. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177 account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. Dreaming of Italy, but worried about planning your trip? View Travel has you covered. View Travel invites you on a 5-day, 4-night adventure starting from $1,650. Sail to the enchanting island of Venice, where ancient canals whisper tales of the past. Immerse yourself in the grandeur of Rome, exploring its iconic landmarks like the Imperial Forums. Discover the artistic heart of Florence, a city inspired
inspired by the Renaissance as you witness the timeless craft of Murano glass blowing. With guaranteed departures, personalized quotes, and our unwavering commitment to reliability, View Travel is your trusted partner in creating unforgettable Italian memories. Book your adventure today. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. Huyu ni Dan kutoka Meru, ndio mshindi wetu wa 1.57 million Kenya shillings pale kwenye jackpot. Uliekelea games ngapi? 13. Na ukashinda zote? Kabisa. Wow, goodness. Nilikuwa na shilingi 49 kwa account. Nikaona nicheze hiyo midweek jackpot, nikapata 13 over 13. Naweza tu bashiri na ingiane. Una plan kufanyia nini do Bazenga? Kuinua nayo biashara zangu. Kwa wale wasio ambao hawajaweza kucheza Shabiki, unaweza taka kuambiaje mzee? Wazindi kucheza Shabiki ni ukweli, wazindi kucheza hata wao watakula kama vile nimeipata yote. Ingia www.shabiki.com, click kwa jackpots, select Shabiki midweek jackpot. Chambo game zako 13 safi, alafu wekelea bet yako. Imagine ni rahisi tu hivyo. Cheza Shabiki midweek jackpot. Pia wewe tukuite millionaire. Mina dai wote twenda hivi tu bet. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLPA 671. Bas nyakura Ramogi Ticha Beach ne die chendo mar Ramogi Night Disco mabiro ni sangwen marotieno ko kaloni Ramogi FM kachiel ko Ramogi TV waiko ni matota enya kama bende e jangulu mar jauma wadwangi osigara mar Jolly Boys Band jomage mantie tobe mare mane gigolo to mage mane Nyasaye osekao kaka bende koro Musa Beach DJ Kolo nyisgina ngomo waiko kanyo endo Kocha po sabiki kwa Ramogi Juang en aja wa time kabe this Friday wadi bedugi Eli Call Womo kachiel koda Orwaya Band live manakaindi umenitoa soko saizi niko loving with you wacha pile kapile nia kete manaka doine mara makata gutuko dinga mapita unge jaberine mara Mer kaul gel Wino will Mi kwenyo ngama ok kweny ga kata matin Hera ma in godo kuom meher Omio koro ino kinen maber Inwe pari kae kaka jaod meher Temane paro kae kaka wuon param Sarab iningeo maber niya Ni nyathini ma param Poko wuondi ga tok nyal wuondi kata matin Meher onge richo mora mora Kata kamano dongere ma pod pek mohingo pi Machiegni kendo nya Ramogi nok mar pi biro bedo kao kwanko moko kuom kuonde dak manie boma ma Homa Bay kalore gi kethruok mar odundu ma osebedo ka keyo pi yangore ni odundu go kethore e kuonde ma ilose apeni matindo madonjo e boma no raja fambo marwa ma Homa Bay Ali Beach lero kambi ma ochung'ne keyo pi e kaunti no Mawasco wacho ni gisedo lal ma ok tin ne shillings million 20 nyaka ne gedo mag apeni go chakre. Gedo mag apeni matindo madonjo e boma ma Homa Bay osebedo ka dhi nyime kuonde dak mopogore manitie boma no. Gedo ma bende oseng'uko chenro mar kepi ne jopiny yo mowinjore e moko kuom kuonde dak manitie boma no. E apeni ma gedo ma kamano dhi nyime, odundu mag keyo pi ne jopiny ochodi oko, kendo odundu mag keyo pi giweko kethore mok nyal keyo pi ne jopiny. To seche moloso wang'ayo to ng'iyo kaka ong'ado pipes gi seche mong'ado gi ginyalo miyo ji sida jok moko koro koso pi. Koro ko wangiso mchon kamano tunyalo ng'eyo ni pipes gi jok moko koro kudu pi ute gi jok makoso bi koso pi mang'eny. Sida ma wan go en ni ndara ber kendo loso ndara wa morgo nikech mano maendeleo mar gweng'. Lakini pi ochodi masani kaka pi nyalo chopo no kuonde ma wantie mondo wakonyre gi pi. Wawinjo mateke mokalo nikech pipe ochod kamoro amora mane loso ndara. Koro wakwaya ne jotendwa mantie mano wayiero ni mai seche magimbe ginyalo bedo machiegni
mondo gimiyowa kata yo moro monyalo konyorego kapod iloso ndara. Kambi ma ochung'ne keyo pi e kaunti ma Homa Bay Mawasco wacho ni nitie wegorak moko ma osebedo ka chodo dundu mag pi gi wang' teko kendo ok giluw chike mowinjore kendo ma osemiyo giwito omenda chiegni milion 20 nyaka ne chenro mar gedo mag apeyni giweko chakre. Contractors momi migawo mar payo ndara gitimo maber kendo keto apaya maler, gogi lam kata miyo gibedo kuonde manyalo miyo wuodhwa bedo mayot en gima ber. To e thuolo ma gitimo mano ok gimiyo luor udundu mag pi kendo udundu gi gikaw gi ka gik manono. So e thuolo mang'eny yudo ka gin ka gichako tijgi to gimuoma giyiecha gichodo pipes wagi. To waseringo mua bedo kodgi piny mua nyiso gi ni japiny dwaro ndara, japiny dwaro pi. Koro e thuolo ma gitimo ndara gi to gibiro irwa, wawuoyo kodgi, wabedo piny wasiemo ni kuonde modundu wago oluwo mondo mi sama koro giloso wang'o yore gi to kapok gichako to wanyalo daro gigi, waketo gi kama owinjore. Migawo mar pi e kaunti ni wacho ni wegorak maloso apeyni go nego ti kodgi kanyakla kapok gichako chenro mag-gi mondo kuonde modundu makeyo pi okale ogol oko kapok gichako gedo mag apeyni to mano ok osebedo ka dhi nyime kendo ma osemiyo gilal maduong'. Giwacho ni wegorak go nego bed ni kawo ting' mar loso kendo odundu mag pi bang' ka gisetieko gedo mag apeyni go. Iyudo ni pesa miloso godo gigi mwatimo godo pigi wuok mane county, wuok mane national government. Pesa magiloso godo ndarago wuok mane county, wuok mane national government. So sach magiketho gima noselos ne japinyno to wasenyiso gi ni en makosa nikech magi gin pesa manosetiyo. Koro ka wachako tiyo gi pesa loso gima noselosi to miyo pesa gi koro ok tigo maber. Omiyo watiyo matek mondo wami jo Homa Bay to gi kuonde mamoko pi to gima chando wa mogik ni ka gisechodo dundu gi to giduoki kendo bedo garama maduong' en pesa mwaonge go. Omiyo akwayo ni jogo duto maloso ndara kapok gichako kunyo ndara nyaka gimany ofisa swa moa e ofiswa mondo kony gi timo survey mondo ging'e ni kae odundu ma kama owuoke matero pi. Omiyo gineno kaka gikonyo mondo kik giketh ma. To magiseketho bende wakwayogi. Omiyo kata sani adhi wuoyo gi nyawadwa mar Jarot mondo ne kako konyo mondo dundu go duoki jopiny obed gi pi. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Mawasco wito omenda maromo milion 20 ka migawo maloso ndara bende loso ndara. En wach monego bende ng'iyo nikech pesa kolal ma osetigo mondo mi okony oganda e counties onego bende ng'iyo ni ere kaka nyalo ti kanyakla mondo mi kethruok kik bed nikech omenda koselal to jopiny ema hinyore. Ka odhi nyime Edna anyuola moro e kar dak ma Mukuru kwa Ruben koro dwaro ratiro tok nyathigi ma jegna 15 wito ngimane e lwet obila ma giwacho ni ne ochwade gi magina e chak dwene. Riwruoge makedo ne ratich oganda dwaro mondo obila mane otimo timno omaki kendo kawnegi okang'. Kaka jafwambo marwa Eric Owenga lero, obila to lero ni rawerano en achiel kuom moko kuom rowere ma osebedo ka rocho kwe e kar dakno. Anyuola mar rawera ma jahigni 15 Shadrack Oruko pod idho giomoko tok nyathigi wito ngimane tarik 3 mar dweni tok tulo muoch e kind obila gi rowere e kar dak ma Mukuru kwa Ruben. Wakati nilipata ripoti nilikuwa nimekaa, msichana wangu akakuja akaniambia mama kuja tuteremko huko chini. Nikamuuliza tuende tufanye nini chini, akaniambia kuja tuende. Kukwenda nikapata Shadrack amelala. Wakaniambia Shadrack hayuko. Nikahuzunika sana, nikauliza mtoto wangu alikuwa amefanya nini? Mtoto wangu aibi, mtoto wangu ajaichukua kitu ya mtu. Wachre obila mane nie tijgi gotieno e alworani ne ochako yware gi rowere kendo gino nomiyo Shadrack gi jowetegi ochung' kar tiendgi. Walikuwa wamekuja na watu wawili kama wameshika pingu, sasa walikuwa wanataka wapatiwe 100 ya pool. Sasa ile harakati vijana wakaona polisi wakaanza mbio na mwenye pool alikuwa hayuko. Sasa wakashika huyu mmoja atoe hiyo 100, wakaanza kufutana na yeye, huyu akasema yeye hawezi toa hiyo 100.
kuvurutana ndio walimweka chini wakamtoa longi. Hiyo kumtoa longi ndio wenzake wakakasirika wakaanza furugu wakachapa huyo risasi. Alikuwa anatetea mwenzake kwa shauri, alikuwa anafurutwa chini. Tuko na habari kwamba hao maofisa wanazidi kuhatarisha maisha ya witnesses. Wanawalazimisha wasizungumuze na wanawaonyesha kidole kwamba mkijaribu kuzungumuza tutawakujia. Weche majatino obila ma Makadara Judith Cheptokola okwedo mokalo kwacho ni obila ne ochopo kanyo mar kelo kwe kaluwore kod maling'ling mane giyudo. Ilikuwa kwamba kuna mtu amevamiwa, gari yake ikachomwa, duka lake likavamiwa, kila kitu ikachukuliwa. So polisi walirespond, wakapata zaidi ya vijana 20 wamevamia duka ya huyo jamaa anaitwa Silva, wakiprotest kwamba yeye ndiye anapeana information kwa polisi na machief ya uhalifu. Na hiyo area umeona iko prone to gangsters, wale wanasumbua watu na wako hata na mabunduki. Tichadek mar jumani anyuola mar Shadrack obila gi jokedo ndar tich oganda ne ochopo kar kano ringre Jima City kama ne otimie bero mar yangadieri mar tho mar Shadrack. Tuliambiwa na pathologist Dr. Ndegwa kwamba hajapata risasi, lakini anashuku inaweza kuwa ni kijana alikufa due to sharp object. Tulikataa. Tulimwambia tuko na mashahidi, so we demanded for further forensic investigation, and true to our words, true to our feelings, true to our expectation, risasi ilipatikana hapa chini ya mtoto. Mikai Chepto lero nigi onge gadieri kama ne risasi ma wachore ne onego Shadrack ne owokie wirani tulo ne otedre chieng' no gotieno. Hakuna risasi. Siwezi kusema ni police officer alirusha risasi kwa sababu sasa ilikuwa disturb. Hao walijitolea mwili wakaficha. Na reason ya kuficha mwili hatui kujua nini. Na kuna process zile zinafanywa ionekane kama ni risasi ama ni kitu kingine. Kwa hivyo mimi postmortem silifanywa na risasi katolewa iko na DCI tayari kwa ndani ya mwili jana. Hayo sasa utaongea na DCI. We are asking our OSPD Makadara to take action with immediate effect. Hatutaki any explanation, tunataka tupate explanation tukiwa kotini na huyo afisa. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Eric Owenga. Nok mar omenda moromo ma siro chenro mag thieth kaachiel kod chan e kind oganda pod gin moko kuom midhiero ma osethiro kendo keto itim chenro mar piny owacho mar neno ni oganda duto bedo kod yot e yudo thieth makare e bwo chenro mar Universal Health Coverage. Kaunti ma Migori, gavana ma kaunti no wacho ni sirikal mamalo nyaka kaw ting' mar neno ni ochwalo omenda ne counties thuolo mowinjore mar konyo reso sekta mar thieth. Vumbu marwa George Juma nikoda lero mathoth. Lek mar piny Kenya ni neno ni oganda kod thieth makare kendo ka gin kod pek moramora ma idendo kod dhongere kaka Universal Health Coverage kata UHC. E bwo chik ma ong'ere kaka Universal Health Coverage Policy manolosi higa mar 2020, piny Kenya geno ni koro oganda duto koro yudo thieth makare kendo maonge pek ka oromo higano mar 2030. Higni 4 osekalo nyaka ne chenro ni chakre pacho kae ka penjo maduong' en ni to bende lek ni nitie lai makare to bende oganda osechako yudo yot e yudo thieth. You realize that because of the several challenges we are still not there. It is a dream which we shall realize, but we are still not there because we still grapple with several challenges as a country and as a county. Kutoka kitambo hatukukuwa na CHWs wale ambao walikuwa naweza kutuambia mambo ya hiyo matibabu sana. Report yango ni manatamo mag oganda 44 e kaunti ma Migori mangima ema nitiere kod okumba mar thieth. Wasemanyo nifno to tamore koro watiyo magi peswa. Wasetemo mwasedhi no ndalo moko noorwa mwadhi oto mwa apply nif otamruok duogo koro kwang'e gimiyo gino tamore duogo nyaka sani. Chief coverage wa en atamalo 44 as a county. Yes, mano nyiso ni pod wan ga atamalo 56 mapok o register NHIF. And one kwa tiyo gi nyamrerwa wa kata jomalo community health promoters wasetemo mondo wadhie ot ka ot mondo wapuonjo piny ber bedo gi NHIF. E chakruok mar kete tim chenro mar Universal Health Coverage e higa mar 2020,
kaunti ma Migori ne obiro kod chenro mopogore opogore mar keto e tim chenro ni. Miyo oganda ma odak e ngima mar chan maromo gana 120 okumba mar thieth en achiel kuom chenro mane ochaki kod kaunti ma Migori ka otende kod piny owacho mamalo mane oganda oyudo thieth makare. Chenro ni kata kamano ok dhi nyime nikech midhieche mathoth ma oting'o nok mar omenda. The biggest confusion we have is the legislation that is trying to transition people from NHIF to another entity. There hasn't been enough public participation. There are also issues that are being litigated in court. Director Migano Mathieth, e kaunti ma Migori to Mudong, wacho ni keto e tim chenro ma universal health coverage okosebedo mayot. Gik moko adek gin muhimu sana. Mokwongo en kaka jopiny nyalo chopo e osiptal mondo thiedhi. Kaka ginyalo nwang'o quality health care, and quality health care wawacho ni jotich machiwo thieth nyaka bedi kendo nyaka thiedhgi e yo makare. Nok mar omenda ma sirogo chenrogo mag thieth e pacho kae gin mokuom gigo eko ma piny owacho mar kaunti ma Migori wacho ni osethiro chenrogo mag neno ni oganda obiro kod yot e yudo thieth makare. As I speak today, NHIF owes Migori County government over 100 million to get that money. Ukiangalia ya Linda Mama, ukiangalia NHIF kuna shida. Piny owacho mar kaunti ma Migori osebedo ka keto maine gero ute mag thieth mar bero wechego mag thieth ka higane mar omutego mag thieth 18 oseyaw kod piny owacho mar kaunti ma Migori. Gavana ma Migori Chila Yako mane wuoyo e gwego mag Nyatike e kinde mano yaw od thieth mar Mariba ne wane gitemo neno ni oganda kod thieth makare, kata kamano pod gintie kod pek kata ndiko jothieth moromo mabende nyalo chiwo thieth e osiptende mag yawo. Nikech nok mar pesa, thoth pesa dong' e national government, nok mar pesa wanyalo bedo mana gi jathieth achiel to gi ng'ama konyi achiel to wanyalo yawe mana ndalo 5 juma. Jolony wechego mag thieth wacho ni chenrono mar universal health coverage kata UHC oketi maber e andika, kata kamano kete timo osebedo mapek nikech rem mar piny owacho iketo omenda kaachiel gigo madwarore e sektano mar thieth. George Juma, Ramogi TV, Migori. Tuambie kwa majina, unaitwa nani? Anchep 9. Umetoka wapi? Mtani wapi mami? Ni Trans Nzoia. Unafanya biashara gani ama uko employed? Unafanya nini uko mami? Mimi ni mwalimu. Walimu washakuwa pilot. Cheki sasa venye nakuambia, mwalimu mwenyewe. Ulianza kucheza aviator lini? Nilianza kucheza this year March. Ulijuaje kuhusu shabiki aviator? Nilisikilia tu colleagues wale ucheza pale job So pia mamode wengine ni mapilot huko. 1.2 million na una plans gani na hii mkwanjezi mami? Kitu niko naye kwa mind tu ni shamba alafu na nitulie. Congratulations to Anmanze. Na nikiwaambia aviator ndio form. Kuwa captain. Mbona utaki kufinya mafuta? Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Is now in charge of positioning Kenya as a premier destination for wildlife and tourism. The country experienced the worst drought in 40 years, and I was the minister. How do you rally the country towards one important agenda? I took it upon myself. I went to the ground to experience for myself, to even empathize. And when I look back, I am so happy that we never lost any lives because of drought. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya, kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Kama ungependa wimbo wetu Ameniweka
Kahuru Kweli, iwe sikiza tuni yako, i rahisi. Bonyeza *811*500# na ukumbuke sikiza na Citizen ndio kwa wasanii wote. Uliamini wakati uliambiwa ati umeshinda hii pesa? Ati nilitumio location, sasa nikajua ni ukweli kabisa. Nimepata. Ndio hii check yako hapa hivi, ndio hiyo goodie bag ya Jipange ushinde na View sasa. Asante. Jipange, View sasa ni ukweli. Kama nimepata, hata nyinyi mtapata. Makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia kod tijegi. Magitimo gisiso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi nietelo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyo lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magi kale. We want leaders to be fair to the nation. To emine wacho sigand miyo kamiyo ogen. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. Machiegni nyakora mogi e weche mag tuke. Huruma Sports Ground e lab mokwongo mibiro ger gi kambi loso simbe mar Tecno e chenro mar loso pewe mag oganda maromo 100 e pinje mag Afrika. Ma en achiel kuom singo mane kambi no chiwo e kinde mane ibago tuke mag pinje Afrika higa ne boma kata pinje mar Ivory Coast. Tielo mokwongo mar loso alap ma Huruma Sports Ground biro tingo keto alabno maromo ne kitiyo gi tingni pidho lum e gero chiel mar kidi kaachiel gi loso ute ma jotugo loke lewni kaachiel gi loso dundu mar minyaga gi pi. Alap ma Huruma en alap ma itiyogo gi nyithind sikul ma yudore e kar dak ma Huruma kaachiel gi jodak. Huruma Grounds bende en achiel kuom pewe mane ochan ger gi kaunti ma Nairobi. Kata kamano Dandora Stadium ema osetiek ger. Kaunti ma Nairobi noketo omenda maromo $20 million mar loso Huruma Grounds ka omenda maromo $4 million omenda mowuok kuom Tecno ema ibiro gergo alabno. Nyakora mag jwang kanyo machope giko mag weche manyien. Kata kamano yweyo mar jumbe ariyo mag tuke mag adhula piny e pinje mag Ingeresa kata piny mar Ingeresa oserumo ka tuke adhula e ligno duogo odiochieng' ma Kenya. Alap ma St Mary Stadium club mar Southampton bro rako club mar The Great Manchester United. Kata kamano geno ni Manchester United dhi yudo loch ka e alap ma Anfield club mar Liverpool bro rako jobungu ma Nottingham Forest. Thuolo maduong' en mar Liverpool yudo loch ka Diego Jota gi Mohamed Salah biro rienyo odiochieng' ma Kenya. E lap ma Etihad club mar Manchester City bang' loyo tukegi duto season ni bro rakore gi team mar Brentford ka thuolo maduong' en mar Manchester City yudo loch odiochieng' ma Kenya. Ka Chelsea biro rakore gi club mar nyakora mga joge bro rakore gi club mar Bournemouth. Kata kamano onyalo wuok modhi mar gona ariyo kuom ariyo ka tugo maduong' Odilani nyakora mga joang club mar Tottenham bro rwako club mar the Gunners kata Arsenal ka jatugo Declan Rice ka achiel gi Martin Odegaard ok dhi bedo e tugono. Tottenham dhi hinyo Arsenal. Nyakora mga joang kanyo machopogo e weche manyien chenro ni mar migaga gonero kamano kuom bedo koda kana chaki kendo koro achopo giko bedo kodo odiochieng' makare sa 10 abro duokae gi weche manyien.
Yeah, lazima tutafute, tukafunge. Yeah, yeah. Make it happen right now, not yeah. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na uende